Oimore kamora mora miyude Ramogi TV odhiambo masani machiegni weche manyien mago mag ka kod kacha nyinga Jai Lieta ka wechegi imedo loko kale mbui marwa mano Ramogi TV. Ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga oromo kod kuku jokombe mag ODM e counties 35 kendo twak ewi weche ma idho malo e nengo mar ngima kaachiel gi yiero maduong' mokalo. E romono jokombe ODM e counties osiro lwedo chenro mar bago ng'anyo mar sundo piny owacho e duoko piny nengo chiemo kaachiel gi yawo kuku maduong' mar kwano ombulu mano mar IBC. Romono bendo kwedo okang' mane jood bura ochiko makaluo okawo maromo kod jatend piny William Ruto e kar jot maduong' mar piny owacho e kor dwe mar ariyo kendo siro lwedo okang' mar riembogi e duond burano. The members support the steps taken by the party to deregister the said elected leaders, and this will act as a warning to others who may be planning of derailing the party in which they are still members. The judiciary is compromised and has failed to live with the constitution, hence promoting impunity. This was evident by the decision of the Supreme Court when they dismissed our presidential petition despite glaring irregularities and malpractices committed by the IBC and its officers. We therefore demand the opening of the IBC servers. Duond bura mar ODM wito kombe ariyo e od bura mamalo bang' do mamalo wito oko yiero mar Abdukadir Hussein Mohamed kaka jaod bura Malagdera kanyakla kod Harrison Kombe kaka jaod bura Mama Garini. Mohamed noyudo ombulu mar 5,939 e yiero madwe mar aboro higa mokalo ka oyombo Abdikani Zaitun manoyudo ombulu 4,863. Zaitun nomolo e nyim doho mar kwedo duokono ka Mohamed osingo mar kwedo ng'eto mar doho. Matimore e seche mado ne ong'ado oko yiero mar Harrison Kombe bang' Stanley Kenga manochungi UDA kwedo yiero mare manoyang kaka mane opong' kod loko duoko. Leo mahakama imethibitisha kwamba madai yetu ndani ya mahakama hayakuwa madai, lakini ilikuwa ni ukweli kwamba kulikuwa na ukora, kulikuwa na wizi na dhulma iliweza kufanyika. Leo tumepata nafasi kama mahakama ilivyoweza kutoa uamuzi wa kurudi tena uwanjani. Ombi langu ni kwamba wana Magarini kikamilifu tutashirikiana. The ruling was not in our favor, but we'll soldier on. This ruling or this judgment seeks to stop the good work we have started or we have done so far, but we will definitely appeal. I've already a stay order has been granted pending appeal. The most important thing is that I'm still the MP of Lagdera, and I will continue better the lives of people of Lagdera. I have instructed my lawyers to move expeditiously to the Court of Appeal to challenge this outcome and recover our victory. Doho ong'ado ni karan machon ma county ma Homa Bay Bob Kefas Otieno nyaka duoko omenda maromo $26,000,000 mane ochul min ode kuom orak manigi rem timo. Doho koro chiwo thuolo ne duol makedo gi mibadhi EACC mondo luw kendo one ni Bob Kefas mane en karan e tend county mokwongo ma Homa Bay oduoko omenda go. Doho bendo lero ni min od Kefas nomi orak mar tij county e yo ma ok opuodhi kendo no ok otimo tich manochulene. We were dealing with a case of conflict of interest. As I've just told you, Bob Kefas was the clerk to the county assembly, and his wife, who was also a proprietor of Anyangumi Enterprises and working also as a health worker in Marindi Health Center within the same county. This entity, the business entity they had, was getting money from the same county assembly where the accounting officer is the husband, Bob Kefas. And this very firm had not even been pre-qualified to offer services to the county assembly. Now, when these monies were traced into the account of these Nyangome Enterprises, the signatory of whom was the wife herself, we were still able to see that part of the funds were still getting out of that same account to Bob Kefas, who was the person authorized to transact on behalf of the county assembly. So that's how the conflict of interest came about.
So we are happy that we've gotten that favorable ruling and judgment in favor of the commission. Jopuonj medo yuago fuok manitiere chenro mag junior secondary ka skunde moko e kaunti ma Nyamira onge jopuonj manigi lony mar puonjo kit somo moko. Moko kuom jotend jopuonj e kaunti no wacho ni buge mosechopo e skunde gin mag kit somo ma jopuonjre nyalo yiero kata weyo, kaka somo mag dhok mag Ufaransa, dho Jerman kod kompyuta. Giwacho ni kwan jopuonj ma junior secondary ni piny kipimo kod kwan jopuonjre ka jopuonj moko onge lony e wi somo mag bugegi mosechwal e skunde gi. Now we have some technical subjects like French and even the computer science. In fact, we are lacking the teachers to handle those subjects, and I'm appealing to the government actually to assist us very fast, because it is not going to be very good for the learners to be having those subjects, but teachers are not there. One of the challenges we have is that we have the books for French, but we don't have a technocrat in that field. So we want to request that the government may send us the computer teachers and the French teachers, because these are specialist subjects which need somebody who understands. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogo kwedo weche maliekore ni sirikal chano keto mbalariany mag piny owacho e lwet ji giwegi. Machogo wacho ni gionge gi chenro makamano kato bedo ni mbalariany ma pacho ka nigi gope mathoth. Jatend migao no omedo jiwo ten mbalariany ma pacho ka mondo omany yore mag yuto mar resogi e gope ma dhuolore. Machogo jiwo joma ne osome mbalariany mondo tudre kendo okonye tieko gope ma bende medore e kuonde tiegruok makamago. Machogo ne lose kinde ma bende no dhialo nyasi mar sidho kondo ne jopuonjre ma mbalariany ma Ramogi gi Odinga University of Science and Technology. Science and technology, especially in food security, freshwater ecosystem, and lacustrine economy, will give you latitude and advantage to move forward. We wish the graduates all the success. We probably will get some of you recruited in the county government of Siaya. If you are recruited, please help us build Siaya. And if none is recruited, I'll make sure that at least some are recruited. It's not too late. The Kenya Kwanzaa administration has no doubt about the essential role of public universities in promoting access to education and developing human capital. It has never, therefore, been in the administration's plan to privatize public universities, as has recently been narrated in some quarters. On the contrary, the administration is keen on ensuring that university education is accessible, affordable, and attainable to all students, regardless of their location or level of income. Riwruok mar jotije pacho ka mano kotu kawuono oyao bade mabende biro chung ne rito ratiro mag jo Kenya mamanyo tije e pinje ma oko. Kane giwuoye chenro mar yawa yanga apisno, jotelo mag kotu olero ni apisno ibiro kani e nonro mag jotije mawuok pacho ka kadhi e pinje mamoko. Ma en achiel kuom chenro mag reso jo Kenya matiye pinje mamoko poni oroch ratichgi e pinjego. Lipode mang'eny osechopo pacho malero kaka jo Kenya moko isando e pinje ma oko. Ka migao mar weche tudruok kod pinje ma oko olero ni jo Kenya 100 osewito ngimagi e piny ma Saudi Arabia. And even migrant workers, particularly not nationals of Kenya, who are living and working here in Kenya. So over the past years, we have seen a large number of flow of migrant workers walking in here at Kotu to seek information in relation to what Kotu can do to support and promote the protection of the rights of migrant workers within Kenya, and even migrant workers that leave Kenya and go to other countries of destination for purposes of employment. We landed. The first thing that was taken away was my passport. We got to the accommodation. The other thing that was taken away was the phones. So we were put in an accommodation shelter where there was no quarantine. We were sharing beds, and unfortunately, by the time we had left that place 2 weeks later, 6 of us had contracted COVID.
Obila e gwenge mag Suna East Sub-County tima pedha ne jal moro mitudo koda keth mar golo ringre yuore ma en nyamin jaode. Kata obedo ni mosenindo noyik higni 12 mokalo, wachore ni yuore ma hike nyalo romo 60 nogolo ringre bur kaluwore koda ywaruok e kinde gi jaode. Monica Dhiambo Mayande ne nie keny koda chich, kata kamano yango ni ne gipogore nikech tungni mag dak kuom higni maloyo 3. Owacho ni achich notimo tim makwero mar daro ringre nyamin-gi bang' ka nodagi dok e ode. Apedha dhi nyime ne achijno. Agocho ne wuoda Joji bianaka to Joji biro pondo se okiro se koro ka Joji biro takone ne bed kanya kotieno okiri agno kele gotieno obet ka chopo tieno to gochona awasedhi nyaka dala wayudo kogole adier okiri bro kwayudo ana biro dala ang'o nyalo kele kata saa 10 otieno yo kobet katimore saa 4 Monica gocho mama okiri osekelo apodika isan chief wadwani bibigi kao maiti wagini to wuok gimanya gilo madu ka sirkal okawe ni next week saa kodwoke wadhi ke dala rapondi ni ne nyamera no kodhi tedo to koro kanoto to ne wawuoyo gi jodala no kwayo ni mondo mi wawuok gi jaoda mondo mi oyike to no wawuo kod gimoyie koro koseyie to engimana kod jaduong' no osebedo maonge kwe koro ambe asika bet ga mana ok atemo penjo monde what might have happened gitemo lero na kanyo motimo giro ne no kiri to timo giri nikech jaode mane gini godo chon modwani mondo dog dala mondo gidhi gidagi to chal ni mama ni pod otamore koro gino kone kanyo ni odhi kawo nyamin gi kuma noyike mondo bi odag godo kuma odag godo gin gikawo katubu kare modhi matimo gino mobiro wito kiti kanyo koro an gima timo gocho ne polis osegachias koro an gibiro mondo gikawo kiti station. Wachno mawuok Migori koro tero nyaka kaunti ma Siaya kuma familia moro ogolo ywak gi kaluwore ni ringre nyathigi manowito ngimane Morogoro e piny Tanzania pod okwamo kono. Familia no mawuok e gwenge mag Adodi e sub-county ma Alego Usonga koro kwayo kony e kelo ringre nyargi. Beatrice Akinyi mane jahigni 28 kendo nowito ngimane Morogoro kanyuola ne pod hum ewi kaka nochopo kono kod gima ne otimo e piny libamba ma Tanzania. Anyuola Akinyi kwayo kony mar siling 200,000 mondo konygi e chenro mar golo ringre Tanzania nyaka e kaunti no ma Siaya. Tanzania Morogoro to dangi emano dakgo to en nyathi makich maonge jonyuolne to kata dangi no bende en dako machiliel kaka wagol mwili mare Morogoro otamo wan jogweng' mar Adodi koro awakwayo jogo machunygi oyie mondo mi gikony dayo ni mondo mi okel nyakware kogolo Morogoro mondo mi oyik. Kwayo mawango kuom sirkal obed mbunge MCA kata gavana marwa Siaya ka ni wan gi chandruok kuom nyako beti moyudore Morogoro maonge kaka chop ka nikech muchari bili wachonwa ni onego wachul siling 60,000. Mage weche mabewa iko ni mag kage kacha matimore gwenge mopogore pacho kae mana bang' kinde machuok we thuolo ne DJ Vic kakoro odonjo koda sukuzo owake. Erokamano maduong' kuom kete Ramogi TV. Weche gi pod biro ni saa 1 kanyakla kod saa 3 mar otieno. Nyinga Jailieta.